mbui mar TikTok nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako en midhiero mar koth mapek madhi nyime gi chwe pacho ka oweyo ka aora Nyando omuomo gwenge. Kendo kelo midhiero mopogore ei Nyando County ma Kisumu, kamiere kod moko kuom kuonde ohala mathoth onimo e pi. Kapuothe bende olokore nam, wach momiyo jodak ma Nyando odong' gi achiedh nade. Lipota moro Millicent Adhiambo nolimo Nyando kendo ikonwa lipodni ka jodak ma Nyando koro kwayo piny owacho mondo resgi mapiyo e lwet oula masiko mayogi kwe piny maru. Achiew gokinyi saa 6 ayudo ka pi gimoro amora pongo pi. Konya uru jowadwa. Nyithinda kia kata kuma nitie, dichwa kia kata kuma nitie. Ne Elizabeth, mana kaka jodak mamoko ma Nyando, oula mapek machalo kama osekelo negi midhiero mogoyo tach bang' aora Nyando muomo genge kendo monjogi otieno mane piny orugodo kawuono. Oula makama nomiyo miere mathoth moko kuom kuonde ohala kod puothe onimo e pi. Gino mane okelo lal mathoth e kinde ma familia moko bende ne opogore gi joheragi. Wawinjo mana wuyi oko kuom ji ni pi turowa. Ka chung' kanyono piny tayudo ka oda en pi lilo. Makata sama wuoyo kodu ni nyaka rombe na 2 otho ni ei pi. Wan matek. Gin karibu miere 100 mane i oketha ma pi oketho mano kapod aweka midumbi. Gie sani nyithindo nie pap nyaka joma mine nyaka joma chuo. Sani wan disorganized ma puothe wa pi oloko nam kendo karibu ekni 79 mag michele okethore. Wainyore ma nyaka gigwa te ni ok wan kawuono kiata kaka wadhi chiemo. Thoth oganda modak e alwora ma Nyando yango ni midhiero mar pi otimo limtedi kuomgi, to onge okenge ma migepe mowinjore mag piny owacho oseketo mar konyogi. Pi osepong'o wa ka iri ma indi koro higa mar 4 ka pi tero gigewa. E odiechieng' ma kawuono pi otero mchele mar nyalo romo gunde 35 ma pi otero. Koro wasebet gi midhiero kabisa e kinde ma pigni pong'. Koro kawuono ni kane wachiewo gonwa simu ni michende wa duto te onime pi. Kwa biro to wayudo ka gine pi te. To mchele kosenime pi. Onge kamidhi use nikech kala ne chako lokore ratong', dung' be odung'. Nyaka mashin, mota mar mashin pi odonje. Nyaka tiek dwe koka biro rego. Oula no bende rocho yoregi mag yuto kaachiel kod ngimagi. Ka koro kata mana tuoche bende osechako limbo negi. Apiko na pi noywero modhigo kaka sani dadi konyora gi familia ongi. Already nan gi nyanya mang'ino balls. To imagine ka pi oringe nyanya to is a total loss. Wagedo wago simba to kwane berot nikech ot tiende tuch to ot gore piny. Koro wawinjo matek. Nyithindewa sani malaria osego moko kendo wakia kaka wabro timore mbele ka. Koro gikwayo piny owacho mondo ne kaka itieko gedo mar yawo ma Kurusoin kod gero dikes madongo mowinjore mondo giyud konyruok mochwere. Gilosnwa daik maduong' modhi malo ka gichweyo to biro konyowa. To nono to pod wabiro mana medo hinyore. Kanya wanya bedo compensated as farmers in terms of fertilizers and some capital for startup. Ng'iye kaka nyagonwa daik no motegno ma Nyando muomo. To wayudo ka wanyalo konyore. Dam mar Kurusoin dam. Wainyore kabisa nikech kogere dam no to pi ok chak kinywa kata ero ka kabisa. E sama pod mumruok mar genge aora Nyando medo kelo achiedh nade kod dang'ni mapek e ngima jodak ma Nyando. Koro gigeno ni wang'ni ywakgi kod kwayogi ibiro winji gi sirikal kendo chwalnegi kony mapiyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyando, Kisumu County.